Mugi TV kae to kaka pile aiko ni chenro maiye lach bang' mae tabo bedo ka kelo ni weche manyien bang'e to nonro mar gazet gino maneno ka gimenyo ahinya odiochieng' ma kawuono aneno ka gino machala e it gazet mokwongo mano mar The Standard kaachiel kod mano mar Daily Nation sani koro gimenyo higni 2 mano mar jatend piny Kenya William Ruto e apisi nyaka sani koro giketo ni nitiere singo mopogore opogore mane jatend piny Kenya William Ruto singo ne jopiny e kinde kisera mar ombulu mane higa mar 2022 sani koro en higni 2 ka entiere telo nitiere mago mosetimo to nitiere mago mapok otimo bende nitiere singo mamoko mosemedo ewi singo mane ochiwo ne jo Kenya aneno ka The Standard ondike kae ni Kenya Kwanza broken promises fighting crisis. Daily Nation to ndike kae ni Ruto at 2 hits and misses. Mago duto abo bedo ka alidhoni e nonro mar gazeto kinyi makawuono kaito The Standard onogo be naneno ka koro lieko maling'ling ni mano mar kambi mar Adani kopogore kod mano mar kao kata leasing paundeke mar JKIA mane dwa bedo lease ne Adani bende liekore ni nitiere deal moro maling'ling mani nyalo bedo ni Adani bende ne dwa kao ketrako kata kamano mago duto abo bedo ka lidhe nonro mar gazeta mar mondo mi wayanga ni to kambi mano mar Adani ma piny India entiere kod wanyalo wacho ni maling'ling mage modwa kele pacho kae kata investments mage moda kele pacho kato gin mago mabro bedo ka konyo jo Kenya kose bro bedo ka konyo gi gin giwegi kaka kambi mar Adani kose jogo mawuok e pinyno mar India kaachiel kod gazet mar Daily Nation nyaka sani koro nitiere mago wanyalo wacho ni jod bura maderom 48 mawuok mago gwengo mag masawa mar piny Kenya odiochieng' manyoro ne giwuok oko ayanga ka koro giwacho ni gin jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ema koro gisiro lwedo gino makoro keto jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kamatek anno ka Daily Nation ondike kae ni Gachagua isolated nyalo bedo no kete tenge ahinya to e siasa mosebedo ka gore e gwengego mag masawa mar piny Kenya mago duto nyakora Mugi Ajwang' nyalo bedo kod geno ni bro bedo ka iyudo e nonro mar gazet bang'e to e twak maro mokwongo kinyi makawuono bobo bedo ka watwak otudore kod weche mag chike pachoka be luwo chike ma pachoka nikech odiochieng' makawuono wang'e ni ogai mar obila mane yor kojolo mano Gilbert Masengeli owinjo chop e nyim doho mar mondo mi doho ong'adne bura monego bed ni ng'adone en mano ma iluongo kanyo kod dhongere ni contempt of court kalore ni nyadi biriyo noserem chopo e doho mar mondo mi oduok penjo makoni kod kocha kotudore kod jo Kenya moko mane obila olal goda apoya nono doho osebedo ka ng'ise no chopo e nyim doho okosebedo kochopo gino mano chuno jang'ad buche Lawrence Mugambi oyude kod ketho mano mar contempt of court kata kamano mago duto bende sirikal osebedo ka luwo chike mapacho ka jotelo mopogore opogore bende gisebedo ka giluwo chike mapacho kae kose chike mapacho ka gin mana mago mondik to koro keto gi e tema ema osebedo matek kendo osebedo katimore mane twak mokwongo mabo bedo godo kinyi makawuono abo bedo kod okil Kamaloka kaachiel kod jaked ne ratiro mar oganda mar mondo mi wang'iane tang'o minyalo tim mar mondo mi jotelo duto oneni oluwore kod chike mapacho kae ma ok gineno ni gin nyaka seche moko gintiere e sirikal kata gin above the law gino moko nego bed ne timore bang' mano nyakora Mugi Ajwang' odiochieng' makawuono chieng' tich abich ibro bedo ka yudo chenro mar ng'e jothumbewa kaito e chenro mar mbako romo pile ka pile chieng' tich abich ka chieng' tich abich agoyo mbaka kod rowere mbaka modo goyo odiochieng' makawuono nyakora Mugi Ajwang' en thuolo mar rowere e duond buche mag siasa nyocha waneno ka duond bura mar ODM noyiero mano governor e county ma Kisumu Anyang' Nyong'o mar mondo mi obedo gai ka poni Raila Odinga oyudo lemo mano mar jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika ma olap dhogi ndong kata kamano nitiere duond buche mamoko bende gimiyo rowere thuolo makare mar telo kose wanyalo wacho ni rowere pok ochopo e kiwango makoro party nyalo neno ni gin party loyalist mar mondo mi seche moko migi telo mopogore opogore to penjo en ni bende ka rowere ong'ado ni wan koro kaka rowere wadwa ni walos duond bura marwa bende rowere wetegi nyalo jiwogi kata nyalo nywako lwedo mar mondo mi gine ni duond bura makamano otegno kendo chopo mise mag rowere ahinya to mago mag rowere mag Gen Z mago duto nyakora Mugi Ajwang' ichako tudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui maro mar Facebook ibiro yudo Ramogi TV X @Ramogi TV an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur
mbui mara mar X ibiro yuda @joyce_oduor_machiegni kendo magi thund weche mawamiyo pek. Our link to the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki. Wanasema ati mimi nawatisha. Na mimi nikuambia tu ukweli kwa sababu mimi ni mzee na ni kiongozi. Na kuna maskari ambao walianza kutupia watu tear gas usiku. Tukienda Kangundo Road is a modern market. Like Wandai was supposed to appear before my committee on energy. Those people are not there to do audience meeting. They are members of the Kenya Kwanza cabinet. Machiegni enen weche manyien okinyi makawuono. Jod bura mawuok Mount Kenya manyalo romo 45 oyiere gi duol achiel ni jatend migawo mar arita kwe Professor Kithure Kindiki e jal makoro gi yango kaka ogai mar masawa mar Kenya kendo biro tayo gi e weche mag telo kod siasa. E bura mane obagi Nyahururu e kaunti ma Laikipia, jotelogo ochayo jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua magikoni oserem chopo dwach oganda ma masawa. Walter Nyambaga nigi mathoth. Mana kaka winji tula ma winy mon godo, kendo kwedo kamoro puro ng'wech, ka kwengore bedo kama winji tula nitiere. Jalup jatend piny nenore ka gima kweth jotelo, wanyo gam kuome, kendo kichore gi chien gino maduono mbim mare, kamora lenya moduone idak. Kaluwore kod kem, kata wach mar siasa, e masa mar Kenya, ma onyiedhore lela ni awayo jogore gi lak, e kind jalup jatend piny Rigathi Gachagua, to kod moko kuom jo od bura maromo 45, masani gikoni gi yiere ni jatend migawo mar arita kwe Professor Kithure Kindiki, e jal magiyeyo teko kuome mar bedo gai margi e weche telo kod siasa ma Mount Kenya. Wach ma holo koyo kuom Rigathi Gachagua, ka jo od burago oyeyo kokgi ogirimiti magitiso ni Nyahururu Declaration, kokalo e romo margi magitimo Laikipia. We, as elected leaders from this region and its diaspora, on our own behalf and that of our people, unanimously resolve that our link to the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki. Kweth jo od burago okong'won kod Rigathi Gachagua kata matin, kagitude kod siko ng'anjo, duong'o kore, kendo chimo gojiko, kar chopo dongruok ne oganda mamasa mar Kenya, gino magikoni mi oganda go, to kod jotelo owito geno kuome. The Mount Kenya region has suffered high-octane politics around the fathom unity to support individual and personal ambition rather than the actualization, pursuit and lobbying of the interests of the constituents. Rigathi oseyudore orindi maliet moingo nyadichiel. E jumane, Professor Kithure Kindiki yande oturo sike kod Rigathi, kendo ke kode wi daro ji modak e Gengaora Kayole. E dwe mar 5 mar igane, Rigathi ne okunjo pache kendo dhi lamo e got mar Mount Kenya. To e dwe mar 6, Rigathi ne okale matek bang'e ywagore ni okomie ndek lweny mar cherore chieng' pidho yiende. Kendo mano ne oyangore tarik 10 e dwe mar 6 no, kane ogolo ywak mare Nakuru bang' deko e nyasi ma Nakuru. Nilichelewa, I had matatizo with my transport arrangements, alafu ikaingia mambo ya hewa, nikachelewa kutoka, nikakwama pale kati ya Longonot na Naivasha karibu 2 hours, ndio nifike hapa. Ywaruok mar siasa Mount Kenya medo gidore kendo lore soko wang' mar ni ng'ano mabiro folo mogik. Usikubali kuuziwa uoga ya kuwa kuna kiongozi mwenye anaweza mobilize eneo moja ama nyingine ataitenge na Wakenya wengine. Wanasema ati mimi nawatisha. Na mimi nikuambia tu ukweli kwa sababu mimi ni mzee na ni kiongozi. Nakuambia hawa, msiposikiza ground, mtakosana na wenye kuandika nyinyi kazi na watamfukuza. Kata kamano,
Jotelo moko mawuok e kaunti ma Kirinyaga to odok ne Rigathi Gachagua kendo dum kod jotelo makwedo Rigathi ni gin kod lek mar pogo ganda mawuok Mount Kenya. Nimesikia kuna watu wamejitenga pande ile, wanasema sijui wanao wanajiita Mlima East, sijui Mount Kenya East, na kuna huku tunaambiwa sijui tuko Mount Kenya West. Na kama kuna mtu anataka uongozi, akuje kwanza aunganishe mlima yote. Sisi hatutakubali kugawanishwa na mtu yeyote hapa Mount Kenya. Sisi tunajua naibu wa rais Rigathi Gachagua amekuwa akisema tuungane. Na anasema tuungane maanake tukiungana tutanufaika. Watanyabaga, Ramogi TV. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna okoni dhi mar moko kuom mane gin jotelo mag ODM e sirikal kaka jotend migepe pok okelo lokruok mane jo Kenya dwaro. E twak mare e Citizen TV, Sifuna olero ni jotelo mane odhi konyo William Ruto sani wacho dho Kenya Kwanza kendo gitimo tich sirikal ma ok tij ODM. Okoni ODM podi biro medo kedo ne jopiny kendo keto sirikal tesre koting'o keto etago maliet jotelo mane wuok e ODM kendo yudo lemo mag ten migepe e sirikanda William Ruto. The position of ODM, for instance, the policy position of ODM on the Hustler Fund was very well elucidated by Oparanya when he was the deputy party leader. When he goes into government, he speaks a different language. That is not the language of ODM. These people don't run policy proposals by us. Yesterday we had a central management committee. They didn't come to us saying the proposals like Wandai. Wandai was supposed to appear before my committee on energy this week on Tuesday to explain to us how he can be throwing bashes at home, yet Kenyans have no electricity. He ran away. We will ask those difficult questions because they don't come to us and explain to us the proposals they are taking to government. And lastly, Trevor, the president himself said very clearly during the swearing in of these ministers that they are going there to implement the bottom-up economic transformation agenda. That is not ODM's agenda. Those people are not there to do ODM's bidding. They are members of the Kenya Kwanza cabinet. I am telling you, even parachuting people like Wandai and the Sijui, Oparanya and Mbadi into government has not addressed the issues that have been raised by Kenyans. Those issues remain. The issue of unemployment, nobody has talked about it. Pinjo mathoth podi medo wuok kaluwore gi okang' mar ODM gwelo Profesa Anyang' Nyong'o kaka jatelo mabiro chuo kom e kinde romo mar kuku maduong' mar duond burano. Jonon weche mag siasa bende dhi nyime kod goyo tarbin gwelo mar ngire Anyang' Nyong'o mar neno ka bende oromo rwako wuoche mar Raila Odinga oserwako higni 18 mokalo. Chris Owino mwenye nwa wachni. Okang' mar komiti maduong' mar duond bura mar ODM gwelo gavana ma Kisumu ngire Peter Anyang' Nyong'o mar dhi chuo kome kinde romo mag komitino e lo gai margi Raila Odinga medo nyuolo paro mopogore opogore. Jonon weche mag siasa Profesa Peter Wanyande kod Meshak Odede ogwenyore e paro e wi gima gwelo makamano onyiso. Profesa Peter Wanyande neno ni gwelo makamano nyiso ni ngire Peter Anyang' Nyong'o e ogai manyien mar ODM e yor kojolo gino ma Meshak Odede to odagi. Obro tiyo tij party leader. Kiche mondo party leader otitiji nyaka obed ng'ama nyalo bet e kom bo chiu gimiluongo direction e gik matimore e party kata gik ma party dwaro mondo tim e Kenya ka. Anyang' Nyong'o sani obed appointed gi party leader mar ODM Raila Amolo Odinga mondo ochuo kom mar Central Committee e seche moonge nyaka chop sama ODM kor chakore grassroots nyaka malo biro dhi e yiero kaeto ibine kanitie party leader machielo mibiyier mondo kaw kar jakom Raila Amolo Odinga. ODM bende osebet e nyong'ong kuom chenro mare mar gwelo jatelo madhi kaw kar Raila Odinga e yor kojolo kar gwelo jatend duond burano e yo mongirore. Kaluwore gi Profesa Peter Wanyande, ODM ok nyal gwelo jatendgi manyien nikech pod wenge gi ng'iyo duoko mag yiero mar AUC e dwe mar 2 higa manyien. Wach ma Meshak Odede to neno kod angolo mopogore. To kete kojolo nikech party leader masani migosi Raila Amolo Odinga pod ok ong'eyo kata bro yudo tich mar chairmanship mar African Union Commission. Ka ok oyude taparo nitie paro moro ni en mamondo otim ang'o obiro dhi nyime bedo rather the party leader mar ODM. Nitiere chike mag ODM kata chike matayo party
sechegi chik no yiene mana party leader manoseyierno mondo ogwel ng'ato kaka nyo ogwel Profesa Anyang' Nyong'o mondo chung' kanyo kachuo komno samoonge. Profesa Wanyande orwako gwelo mar Anyang' Nyong'o ka olero ni Anyang' Nyong'o ni kod lony maradhai e weche mag siasa, ong'eyo duond bura mar ODM oko kod iye, kendo en jatelo manyalo riwo jo ODM duto kata bang' Odinga yudo kom mar AUC. Kata kamano, Meshak Odede wacho ni ngire Peter Anyang' Nyong'o ne oyudo lemo makamano kalure ni odhi tieko thuolo mare mar 2 e apisi motelo ne yiero maduong' mabiro. Anyang' Nyong'o osebedo jagoro mar ODM, Secretary General ma ODM, higni mathoth, to kanen Secretary General notiyo maber. Ong'eyo gimomiyo ODM nochaki, ong'eyo gima ODM ochung'ni. En ng'ama okohero dondruok, en ng'ama kapok owacho gimoro kata kapok otimo gimoro to miyo gino paro matut. Profesa tieko tamne mar governor. Koro kotieko to nyalo bedo gi thuolo malach mar timo tijni kata miyo party dongruok mano kende gima koro focus on. To kwang'iyo jok mamoko machalo Migosi James Orengo, pod ng'eni James Orengo dhi dwaro tam mar 2 governor ma Siaya, to kendo kaber to odhi yudo. Duond bura mar ODM geno luongo galamoro mar jokanyo higa manyien mar yiero ogai mar gimongirore poni Raila Odinga oyudo kom mar AUC. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Komiti mar weche wuoth e od bura mar Senate ne otamore chiko itgi ne jatend migawo mar wuoth Davis Chirchir kalure ni ne okochopo e Senate kod obok mane dwarore e wi nonro mitimo kalure kod winjruok e kin piny owacho kod kambi mar Adani. Jod bura mag Senate okone Chirchir ni gidwaro neno obok mag winjruok kod mago mayango kinde mane omi Adani thuolo mar tayo paundeke ma JKIA ma osemiyo jotije paundeke onyiso luoro ni ginyalo wito tijegi. Chirchir idwani odoge Senate tich abich. The documents we have also, CS, is that Adani has been given contractual arrangements for them to supply power in Kenya using Ketraco, and they're intending also to take over KenGen, and they will be the one running the SHIF insurance system for our healthcare. Are you saying there's a court order stopping you as a ministry from providing the Senate or this committee with a copy of that PIPP? Unless the CS can tell us the information he has is a classified information, is a secret information. While preparing to submit the documents, I was advised by my technical team of some developments that would possibly wish to do some housekeeping and confirm first whether we can prosecute this matter while there is a court case. Yuarruok mapek nomuoche kindo bila kod johala machiro manie boma ma Nairobi mar Wakulima Market ka johalago notamore maumo igi piny ni ok gidwar dara ka giwuok e chiro no mondo gidhi e chiro ma oger man nyasani manitiere apaya ma Kagundo Road. Sirikanda County ma Nairobi dwaro mondo johala ma iwero kuomgi odar odhi e chiro ma Kagundo Road kalure ni chiro ma Wakulima sani odhugore kendo mwandu manoger kanyo ok nyal romo gi duto kod johala matindo. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua bende ondiko e mbui kakwayo Sakaja ni kik dhi ataro gi winjruok mane gimiyo johala e kinde campaign. E kar sa 9 mar kogwen kawuono, e kinde maloche madito ne chako donje chiro ma Wakulima Market koting'o mwandu monego usi kawuono e chiro no. Yuarruok mapek nomuoche kind askeche mag county kod johala mane rikelo mwandu e chiro no. Kalure kod johala mane walosogo, askeche mag county noketa genga mar talo geche kik donje chiro no kawuono. Kata kamano loche mag mwandu ne okodeo kendo chako donje e chiro no. Mwendo wa saa 9 kuna vile watu walikuja wakaingia, na kuna maskari ambao walianza kutupia watu tear gas usiku, na ambapo walikuwa wanatupia watu tear gas, na ikawa sasa Kanjo pia wakaja wakashika mikokoteni na kuingiza huku ndani.
Kwa hivyo wakati hao wengine walienda kuzivamia na kuzitoa, wakati hao walikuja akaambia hizo magari pia zitachomewa hapa, ndio wakazitoa kazingiza kule ndani. Ka e kamane lwenyo muoche kinda skeche ma county kod johalago. Lweny makamano no ywayo bila mano chako wito iro malungo wang mondo temkeo johala. Gech wang johalago no chako mukome chunya paya maduong madonje chuny boma ma Nairobi. Apisi mara skeche ma Nairobi no chweo chiny macha kanyamburko mane temo donje iboma katiyo kod paya maduong ma Jogo Road kod peini machiegni kode no churo mondo dok kama owuokie. Johalago kod wach mar dar kendo dhi e chiro manyasani mano gere apaya ma Kangundo kagidwaro loso kod gavana Wangi Wang. Tuende wapi? Hii gari huwezi peleka kwa nyumba ukauzie viazi huko. Sasa sisi ndio tunataka suruhu, lakini sisi hatutoki hapa. Huku railways kuna place zingine, kuna place zenye asifanyi kazi. Tungeuliza serikali ya Kenya itupanulie kiwanja tu. Tuite tukae chini mahali tuongee. Tuite mahali tuambie unataka tukupatane mahali fulani. Na usikuje ukasema tutakuja uchukue sijui ya timu kubwa wa soko. Sirikal kaunti ma Nairobi kata kamano lero ni gin machiegni kod johalago kendo dwaro margi maduong' en duoko chien dhungruok manie chirono masani tingo johala moyo 5,000 kata obedo ni onego ting' mana johala 1,200. We normally receive over 5,000 traders. So you can imagine even in the infrastructure there cannot support. Look at even water, the drainage, the wastes that we experience as Nairobians around there, and congesting Wakulima market by removing the wholesale trucks that park outside the market spaces. Jatend migao mar ohala e kaunti ma Nairobi lero ne gidwaro mondo johala ma iwero kuomgi odaro dhi e chiro manyasani mano gere apaya ma Kangundo Road mondo giwe boma ma Nairobi thuolo. Wale watu tuna move ni zile malori na matrucks ambazo zina park kwa barabara au wanafanya wholesale ya vitunguu, ya potatoes, ya pineapples na ya oranges. Tukienda Kangundo Road is a modern market, and I hope you members of the state can have an opportunity to visit our Kangundo Road market. We have the right infrastructure that can accommodate over 5,000 traders. The toilets are enough. Ukiangalia huku hata public health kwa wakulima hawana. Johala ma wakulima kata kamano ywak ni chiro ma Kangundo Road ma idwaro ni gidhieno ni kod johala mamoko kendo dhi kono dhi kelo ywaruok e kindgi. Kiwanja iko Kangundo, lakini huko kumejaa, hakuna hata mahali mtu anaweza pata nafasi. Kwa hivyo tunauliza Sakanja aweze tukafanyie kazi hapa ili ya kwamba tukaweza kujitafutia. Sirikal kaunti ma Nairobi okwero kethruok mar mwandu kendo singo mar kawo okang' mager ne joma itudo kod ketho mwandu mag sirikal. Our investigators, working closely with the National Police Service, will apprehend the culprits, and they will be individually and collectively liable for their actions. Korka kore jalup jatend piny Rigathi Gachagua to kwero gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kodwaro mondo Sakaja olos twag gi johala kapok odargi. Gachagua wacho ni winjruok margi gi jopiny e kinde kampen higa mar 2022 ne ok en mar kelo midhiero ne johala ma modhorwa. Piny owacho omako chung' motegno ni jopuonjre manowito ngimagi e masira mar mach e skund primar ma Hillside Endarasha e kaunti ma Nyeri gin 21 kendo giseyango kama jopuonjre duto nitie. Ma oyangi gi jatend migao mar arita Kithure Kindiki manotimo limbe na Rumoru Level 4 Hospital kama ne chenro mar bero mar ringrego dhi mbele. Olero ni gitiyo matek mar yudo duoko mapiyo kendo chiwo jopuonjrego ne jonyuolgi ne iko. Lidio Keyo nigi ler. Ataro mar weche moko mosebedo kaliekore ni jopuonjre moko pok ong'e kama nitiere bang' masira mar mach muche skund primar ma Hillside Endarasha. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki oyango ni jopuonjre duto oseyangi kama nitiere. E limbe mare osiptal ma Rumoru Level 4, jatend migao mar arita Kithure Kindiki oyango ni kwan jopuonjre manowito ngimagi masirano gin 21. Jopuonjre 3 pod nitiere kuonde thieth ka jopuonjre ma odong' to nitiere mier gi jonyuolgi. Out of the 843, the children who were enrolled as boarders, as children sleeping in the school, 330. Boys, 164. Girls, 166. Out of the boys, 143 are alive. And out of the 143, 140 are with their parents. 3
are still receiving treatments. Nowacho magi kinde mane bero mar ringre jopuonjre 21 manowito ngimagi masira mar mach nochakore saa 4 okinyi ma kawuono, chenro manotiele gi jabero mar piny owacho Johansen Oduor. There were various degrees of burn. Some of them are first degree, second degree, some are even burned to the bones, to a level that you find that some of them even miss the lower part of the limbs and the extremes because of the fire. Even though the bodies were badly burned, but the inner tissues were good enough to be able to obtain very good samples for DNA. So they are sure that within 1 or 2 weeks they'll be able to get all the results of the parents. E kinde mane chenro no mar bero dhi mbele, jonyuol jopuonjrego kaachiel gi moko kuom rawere matindo nobago ng'anye ranga skundno e wi weche mosebedo kawachore ni nitiere jopuonjre mapok ong'e kama nitiere. We want our kids, we want accountability, we want answers. Matron alikuwa wapi watoto wakichomeka? Why was the emergency door closed? Kwa nini? We want answers. It is a saddening thing, and I think we need to have a total shutdown in our country if we even lose one child. Kindiki kata kamano kwero ganda mondo kike weche ma ok adiera e wi masirano kendo gibed kod horuok. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto ogolo siema ne kembe kod ji mamoko ma osebedo ka puko taka e aora ma Nairobi River. Ruto oloso korogocho e bore Nairobi kane osidho ayanga chenro mar lero aluora mar aorano kendo jiwo ler mare. E kindeno omako chung' ni jogo manie genga aora nyaka dar kaluwore gi dwaro mar chika. Owacho ni sirikal ochiwore mar timo duto manyalore maneno ni aorano obedo maler kendo ngadho mare oduogo. Bende owacho ni chenro no dhi nyuolo tije ne rawere makwan gi ok tin ne 20,000. Singo mar jatend piny en ni ji ma odar e genga aorano biro yudo udi machiegni e bwo chenro mar gero udi manengo gi yota. Whole section along Nairobi River is going to be divided, na tutahakikisha kwamba kuna vijana katika kila stage, na wale vijana watajumuishwa katika hii mpango, sio vijana kutoka mahali ingine. Condition ya kwanza ni kwamba huyo kijana awe anaishi hapa, ni jirani mtu ya hapa, ndio watajumuishwa katika hii mpango. Those entities that are polluting our rivers, the industries that are polluting our rivers, the manufacturing entities that are polluting our rivers, the raw sewage that is coming from our public entities, the solid waste that is in this river coming from different places, on the basis of extended producer responsibility, each and every one of them will be held to account. Gima duong' ne obro miyo ji sana vijende mantiere Korokocho area yudo yo ma gimbe ginyalo konyore godo. Jomochan kata inyiso no dar within one day tek mondo ang odar chuni aka ng'eng chaki manyne mattress chaki manyne kamitede. Jatend Kenya William Ruto ochomo piny Jerman e limbe mare mar ndalo 2 mawacho ni geto tego winjruok e kind piny Kenya kod pinyno. Jachiw wach e lo kar jot mar jatend piny Hussein Mohamed olero ni limbe makamano dhi jiwo tudruok kendo Kenya dhi keto koke e winjruok ma biro miyo jopiny yot mar dhi e pinyno e chenro ma oriwore koda mag tije. Oyango ni Ruto dhi bedo e romo mar twak e wi weche mag ohala, romo madhi kelo kanyakla jotelo mag kembe madongo kaka mag Mercedes Benz, YouTube e kind mamoko. President William Ruto will leave the country this evening for a 2-day official visit to the Federal Republic of Germany. Now, this visit marks a significant milestone in the long-standing relations between Kenya and Germany, spanning over 60 years, and is aimed at strengthening cultural, economic, and diplomatic ties. He'll witness or preside over the signing of the Kenya-Germany Agreement on Comprehensive Migration and Mobility Partnership. He'll also participate at the annual Citizens Festival, also known as Baggerfest. The President will equally engage with leading German business leaders during a special CES forum aimed at enhancing trade and investment opportunities between Kenya and Germany. Both countries will encourage the immigration of skilled workers who have completed vocational training or a university-level degree and whose qualifications have been recognized by the competent authorities of the other party. Critically, Germany will waive the requirement for a labor market test for Kenyans prior to employment. Germany will also issue long-stay visas for eligible Kenyans pursuing studies or vocational training. Upon completion, Kenyan students and apprentices may extend their stay to gain professional experience and potentially secure employment in Germany.
Anyuola moro e kar dak ma Mukuru kwa Ruben koro dwaro ratiro tok nyathigi ma jahigni 15 wito ngimane e lwet obila magiwacho ni ne ochwade gi magina e chak dweni. Riwruoge makedo ne ratich oganda dwaro mondo obila mane otimo timno omaki kendo kawnegi okang' mager. Kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, obila to lero ni rawerano en achiel kuom moko kuom rowere mosebedo ka rocho kwe e kar dagno. Anyuola mar rawera ma jahigni 15 Shadrack Oruko pod idho giomoko tok nyathigi wito ngimane tarik 3 mar dweni tok tulo muoch e kind obila gi rowere e kar dak ma Mukuru kwa Ruben. Wakati nilipata ripoti nilikuwa nimekaa, msichana anga akakuja akaniambia, mama kuja tuteremko huko chini. Nikamuuliza tuende tufanye nini chini, akaniambia kuja tuende. Kukwenda nikapata Shadrack amelala. Wakaniambia Shadrack hayuko. Nikahuzunika sana, nikauliza mtoto wangu alikuwa amefanya nini? Mtoto wangu aibi, mtoto wangu ajaichukua kitu ya mtu. Wachre no obila mane nie tijgi gotieno e alworani ne ochako yware gi rowere kendo gino nomiyo Shadrack gi jowetegi ochung' kar tiendgi. Walikuwa wamekuja na watu wawili kama wameshika pingu, sasa walikuwa wanataka wapatiwe 100 ya puli. Sasa ile harakati vijana wakaona polisi wakaanza mbio na mwenye puli alikuwa hayuko. Sasa wakashika huyu mmoja atoe hiyo 100, wakaanza kufutana na yeye, huyu akasema yeye hawezi toa hiyo 100. Kuvurutana ndio walimweka chini wakamtoa lungi. Hiyo kumtoa lungi ndio wenzake wakakasirika wakaanza furugu, wakachapa huyu risasi. Alikuwa anatetea mwenzake kwa shauri, alikuwa anafurutwa chini. Tuko na habari kwamba hao maofisa wanazidi kuhatarisha maisha ya witnesses. Wanawalazimisha wasizungumuze na wanawaonyesha kidole kwamba mkijaribu kuzungumuza tutawakujia. Weche majatino obila ma Makadara Judith Cheptokola okwedo mokalo kwacho ni obila ne ochopo kanyo mar kelo kwe kaluwore kod maling'ling mane giyudo. Ilikuwa kwamba kuna mtu amevamiwa, gari yake ikachomwa, duka lake likavamiwa, kila kitu ikachukuliwa. So polisi walirespond, wakapata zaidi ya vijana 20 wamevamia duka ya huyo jamaa anaitwa Silva, wakiprotest kwamba yeye ndiye anapeana information kwa polisi na machief ya uhalifu. Na hiyo area umeona iko prone to gangsters, wale wanasumbua watu na wako hata na mabunduki. Tichadek mar jumani anyuola mar Shadrack obila gi jokedo ne ratich oganda ne ochopo kar kano ringre Jima City kama ne otimie bero mar yangadieri mar tho mar Shadrack. Tuliambiwa na pathologist Dr. Ndegwa kwamba hajapata risasi, lakini anashuku inaweza kuwa ni kijana alikufa due to sharp object. Tulikataa. Tulimwambia tuko na mashahidi, so we demanded for further forensic investigation, and true to our words, true to our feelings, true to our expectation, risasi ilipatikana hapa chini ya mtoto. Mikai Chepto lero ni gionge gadieri kama ne risasi ma wachore ne onego Shadrack ne owokie wirani tulo ne otedre chieng' no gotieno. Hakuna risasi. Siwezi kusema ni police officer alirusha risasi kwa sababu sasa ilikuwa disturb. Hao walijitolea mwili wakaficha. Na reason ya kuficha mwili hatui kujua nini. Na kuna process zile zinafanywa ionekane kama ni risasi ama ni kitu kingine. Kwa hivyo mimi postmortem silifanywa na risasi katolewa, iko na DCI tayari kwa ndani ya mwili jana. Hayo sasa utaongea na DCI. We are asking our OSPD Makadara to take action with immediate effect. Hatutaki any explanation, tunataka tupate explanation tukiwa kotini na huyo afisa. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara Mugejwangi kanye mochopo godo e giko mar weche manyien okinyi makawuono kapo kaka yuyo madundo we asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel kokale Facebook kacha kama wantiere live okinyi makawuono. Peter Ojuang Orono wacho ni Ramogi TV ler adua ei Obunga Kisumu City. Wacho ni gomo esilaha ma Kenya winjo piyo. Luke Ochele wacho ni wach endarasha ni botama winjo tiende. So today the 70 pupils missing ka tena wako na wazazi nyumbani. Okracha wacho ni Nyakach Dala watching live. Ruth Nyathio Chieng bende wacho na sedonje chenro ka an umoja inako erokamano ne Nyasaye yaunwa penya. Willis Odemba bende wacho ni locked. Erokamano ahinya kuom medo kete e Ramogi TV
Akaw mana yoya madundo gisani bange tadugo kod nonro mar gazet kikidhi mabor. Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Viusasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Imagine exploring the heart of Europe, where ancient history meets modern marvels. View Travel invites you on a 15-day, 14-night European adventure starting from $3,715. Discover the enchanting cities of Madrid, Barcelona, Paris, and Rome. Stroll through the imperial forums in Rome, marvel at the Eiffel Tower in Paris, and witness the grandeur of Santiago Bernabeu in Madrid. Cruise down the River Seine in Paris and glide across the serene waters of Zurich Lake. Experience the thrill of a high-speed train journey from Barcelona to Paris and soar above the breathtaking landscape of Grindelwald first on a cable car. Let View Travel make your dream European getaway a reality. Trust our expertise, reliability, and guaranteed departures. Let us tailor a personalized itinerary to suit your desires. Book your European Wonders adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive. Only on Viusasa. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep Nayan. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale job So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjez mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulize. Congratulations to Ann Manze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Teacher Beach, Kocha Kore, Samuel, Wakelo Ningoma, Mubedo, Pay Design, Wakare. Ramogi TV, Biro Kanyakla Kachi, Ramogi Radio, Kamabende, Stimariwa Record P. Yawanya
kik ubed mabor nyaka rom Kenya nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Rumba ni ninja the entertainer, maintain your position. Idhi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental. Wawachoni kete manaka. Ticha Beach ka Ticha Beach, Sangwen Otieno. Wabed joma ler e ngimawa ka warito ler mar pachwa, timbewa kod winjruok gi Nyasaye. Ka wadhialo dwe mar Pathfinders, waikoni nyasi makende sabatoni kokalo kuom wende mamit kod wach maler kendo maber mar Nyasaye koa kuom jakwath Meshak Muga. Ka wan gi chandruok moro amora, ka wadwaro kwe makende modhiero ng'eyo, nyaka wadhimna ir Nyasaye kuom lemo. Injili ngima, Sabato, sari okinyi, kik bai. Nyakwara Mugejo ng'anyisi ni bang' yoyo madundo tabro bedo kaduogo kod nonro mar gazet okinyi makawuono. Antiere kae kod jafwambo mandiko ne gazet mar The Star. Mano Julius Otieno wadaka uthulo makende mar mondo mi wamisi so mar ng'eyo gigo manitiere gazet. Kaeto bang' mae ibo bedo ka idhi nyiewo gazet tibedo piny isomo mar mondo mi ibed kod ng'eyo e weche duto matimore pacho kae. Oyawre Julius, ichiewo nade okinyi makawuono? Oyawre ahinya. Achiewo maber. Wabiro mondo wanana gima nie oboke odiochieng' makawuono. Wang'isa ne jonagi gi jo Kenya gi mantie e paper ama gima piny wacho odiochieng' makawuono. Machiegni nonro mar gazet. Nyakwara Mugejo okinyi makawuono, gazede ariyo weche magimiyo pek bet opogore. Aneno ka Daily Nation sani koro ndiko ni Gachagua isolated, The Standard to koro ndiko ka ni uncovered Adani and his Kenya deals. Kata kamano adwani wachak achiel kachiel kod gazet ma Daily Nation okinyi makawuono. Mar mondo mi wang'ia ne weche mopogore opogore ma gazet ma Daily Nation omiyo pek. Ing'iyo malo kanyo Julius, nyaka sani koro nitiere weche mago motudore kod ogai mar obila mane yor kojolo mano Gilbert Masengeli. Nyaka sani koro wang'eyo ni noda dhoggi ka giromo bedo jolupo gai mag obila e pacho kae. Sani koro liekore ni ne gitai. Nitiere jal moro mane en bende obedo interview, ne gitai e interview makamano. Nose ter duoko ne jatend piny Kenya. Kata kamano malingling poko yango ni negitimo nango kaluore kod kaka noda dhoggi. Wach machielo mabenda neno kanyo nitiere jogo makoro jokedne ratich oganda. Nyaka sani koro gichwalo bura e doho ka koro gikwedo wach mar kambi mano mar Adani kao paundeke mar JKIA. Weche mag siasa e magabuono gazet ni ma Daily Nation omiyo pek ahinya ka koro giwacho ka ni Gachagua isolated. Mano kaluore ni nitiere moko kuom jod bura 48 magina jod bura ma iwacho ni wuok e duond bura mano mar wanyalo wacho ni UDA nikech ondiko kanyo ni some 48 ruling party MPs ma wuok kuma Rigathi Gachagua wuoke mondi kanyo ni backyard. Nyaka sani koro odiochieng' manyoro ne giwuok oko ka giwacho ni oyo wano kwadwa tiyo kod Rigathi Gachagua, wadwa tiyo kod Kithure Kindiki. Mano bende wabobedo ka wanono ka achiel kod weche mamoko mabenda neno kanyo ka odiochieng' makawuono ndika ni Ruto at 2 hits and misses, gigo mosetimo makare kod gigo ma ok osetimo makare ka achiel kod weche go mag a striking nation inside Kenyan's wave of protest kaluore kod ng'anyo mopogore opogore mosebedo ka wanene pacho kae. Kata kamano adwani wachak kod wach mantiere it gazet mar ariyo mano mar gazet ni mar Daily Nation kaluore ni nyaka sani koro wang'eyo ni ogai mar obila mano e yor kojolo Gilbert Masengeli odiochieng' makawuono obobedo ka ochopo e nyim doho to ka doho noseyude kod ketho mano mar contempt of court. Doho nosebedo ka gwele nyadibiriyo nochopo e nyim doho oduok penjo makoni kod kocha motudore kod lal mano mar jo Kenya Day. Kata kamano osebedo kobuono chik mar doho to kai bende makoro ndik ni koro duoko mano tok da dhoggi noterne jatend piny Kenya William Ruto. Julius, aparo ni kawuono doho dhi chiwo sentence ama dhi chiwo kum ne jatelo mar obila ni obila motero ni jatelo mar obila e Kenya mangima, lakini okapar ka en gima ber ko kata jok manodhi dogo chak wacho ne sewinjo ka lawyers mang'eny wuoyo, human rights activists wuoyo ne ok en gima ber ka jatelo mar obila nyalo
nyalo koso winjo chik mar court ama ka court kone no biye court mondo wawinji ama item wacho kama jogi nitie to okidhi. Aparo en gima ok ber ka ng'at ma duong' kabisa serikal kaka acting inspector general of police nyalo defy ama nyalo koso moko dhi court ka court oluonge. Koro aparo ni kawuono wakia ka to dhi court en owegi kapone seche ma judge no dhi golo ruling ama seche ma judge no dhi golo twech mare, lakini kata kamano kata kapo ni judge no wacho no tuwe kata dweche auchiel kaka chik wacho no contempt of court, to be nitie police madhi make mondo tere e jela mondo oserve dweche auchiel kose odhi ringo mondo odhi e court of appeal mondo omed beto kokucha moko tere e court ama e jela kaka chik dwaro. To gima ok ber ahinya en ka police nyalo wacho no okotum ama okolu gima chik mar court wacho ama gima court wacho no lukop ji wacho ni Kenya en a country of a rule of law. Matino ne sheria ama chike mag pinye ma ematayo piny. Matino ne gima court wacho court luwo mana chik mar gik mane pen chike. Koro kapono court oluongi kaka inspector general of police tamre dhi kuom ndalo 7 pile mokidhi. Matin mano itayo nyaka rule of law monego bende luwo kaka jatelo police e Kenya mangima. Ok en gima ber kabisa ka jatelo mar police e Kenya mangima koso dhi e doho koluonge gi judge ok ber. Ate nyaka sani koro wang'eyo ni mano nitiere mano iwacho kanyo ni mano commission mano telne kanyo kod Eliud Kinuthia, mano commission man National Police Service Commission gine mane gidayo dho Masengeli kachiel kod joma moko mane olap dhogi ndong ne komno mar bedo jalup Ogai mano mar obila e pacho kae. Ne gitero mano results ne jatend piny Kenya William Ruto. Kata kamano koro nyiedhore lela ni Masengeli kachiel kod James Kamau gine makoro negi yombo tok kanose dadhogi ne lemo mar bedo ja Ogai mano jalup Ogai mar obila e pacho kae. Liekore ni Masengeli kachiel kod Mr. Kamau ne oyudo points 85%. Kata kamano ka gazedni mano mar Daily Nation ne temo mar mondo mi openjane Mr. Kinuthia ni koro ne gitai nango to nodagi lero gimoro amora kotudore kod yudo max maromre ka bendo wacho kanyo ni no comment ko wacho ni gik makamago gin classified. Nyalo bedo ni jopiny ok onego bed nong'eyo. Mane momiyo ndike kae ni Masengeli interviews court tie State House meeting defiance. Bende ne gidhi e kinde manotero results makamago ne jatend piny Kenya William Ruto bende no romo kod Masengeli mano e kar jot ma jatend piny Kenya William Ruto. Julius. Yes, aneno ka obokane wacho kamano ne nitie interview mano tem gi National Police Service Commission, then Masengeli makosa ni acting inspector general of police no tie gobila moro kane gidawo chiemo ama lemo mar acting inspector general of police. Kata kamano jatelo ama chairman ma National Police Service Commission otamre wacho gimomiyo ne jogo tai to gimomiyo ne notamre wacho mang'eny e wi interview manotim gi commission mare no. Kosemano emanyalo bedo nowang'o i Masengeli emomiyo kodwa kata dhi e doho, lakini mano ok oluwre gi wach moro manie doho. Mano napano en interview mane noko to konego bedo no affect ama en gi relations moro amora gi wach mantie doho. Mano ok nyal tame dhi e doho kopni ok omiye tich mar inspector ama deputy inspector general of police. Kwabere kod maga don wang'ia ne wach mantiere it gazet mar adek mano mar gazet ni ma Daily Nation weche mosebedo ka timore mano e bungu ma Shakahola. Nyaka sani koro wang'eyo ni Paul Mackenzie ka achiel kod jogo ma itude godo kod ketho. Ang'eni nyaka sani Paul Mackenzie mane en jadolo makocha mane nitiere kod kanisa more bungu ma Shakahola en ka achiel kod joma moko itudo gi kod ketho mano mar tho mar jokanyo 400 mane lemo e kanisa margi. Nyaka sani koro kata kamano no kae iwacho ka ni I made a killing at Shakahola before deadly fasting started. Ma en sigana mar jago moro mane entiere koda kar uso chiemo moro machiegni kod bungu ma Shakahola. Wacho ni e kinde mano chako hala mare e higa mar 2021. Wanyalo wacho ni the business was booming. Matende ni notimo maber ahinya e hala mare. Kata kamano kanochopo higa mar 2023 ma koro noneno ka koro ohala ochako didimia. Kata kamano nokia ni Mackenzie nong'iso joge ni koro une tweyo gi lamo. Onge ng'ata monego bed ni chiemo.
mane momiyo nyaka sani koro en achiel kuom jogo manyalo bedo ni nochopo e nyim doho mar mondo mi gichiwa ne neno margi otudore kod gigo manotimore ne jo Kenya e bungu ma Shakahola. Julius, aparo magin kes mar mane Mackenzie, Paul Mackenzie, mane luongo ne Pastor Paul Mackenzie, nowach ne sani ne doho to nokete gi ketho mar nego ji mohingo 400 nikop jok mane lemo e kanisa ne to ne ok gichiem, ne gitweyo kuom ndalo mang'eny ba githo kendgi, ne wacho ne gitweyo ma kata pi ok gimodh ba githo kendgi. Koro nitie achiel kuom jok mane nie doho ne temo wacho ni ne otimo business ama biashara ama ohala mar uso chiemo, to biashara ne dhi maber kabisa kendo noyudo pesa maber manyamiyo dagi yo mokwe. Lakini kaka ne Paul Mackenzie okelo kanisa ne ei Shakahola ama ei bungu ma Shakahola, ne biashara ne odhi piny kop ng'ama ne nyiewo chiembe koro ne onge, jogi te koro nodhi e tweyo ba ng'ama nyalo nyiewo chiemo ne onge. Aparo ni ma jogi temo wacho ama witness ni temo jiwo kes mar serikal na en adier ne Mackenzie notemo ng'iso jok manolemo go mondo otwe mondo kik chiem otwe nyaka githo. Aparo ni en witness matemo keto kes mar serikal obed ma tight matin ama omed jiwo kes mar serikal na en adier ni Mackenzie ema nokelo ama ema nang'iso joge mondo otwe nyaka chop kiwango makoro giwito ngimagi ei bungu nikop gilemo to gitweyo. Aparo en kes ma motegno, lakini kata kamano kata kaka kes ni dhi doho to ang'e nitie familia mang'eny ma pod ywago jogi. Nitie jok mane ne luwo Mackenzie kabisa ma kowacho ni watweyo to gidhi tweyo, to jogi ne tweyo nyaka nyithindo matindo wa mama ma seche moko pek to gitweyo ma nyaka gilal ngimagi. Aparo neno ok en gima ne ber ahinya kapo ni Mackenzie ema notimo gir kabelo, lakini kata kamano en gima nie doho to ang'e doho dhi luwe nyaka dakika mogik nyaka. Penjo bende nyalo bedo ni jomoko ne tweyo to Mackenzie en bende notweyo kose jomoko ema nonyiso kata nosundo mar mondo mi otwe machwe tho. En to e kindego duto po nono en bende notweyo. Ang'o miyo en seche moko ok notho ka koro mane injili marach mane oyalo ne jopiny. Kendo wageno ni familia manowito jogegi e bungu ma Shakahola bro bedo ka yudo ratiro margi. It gazeti mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazeti mar Daily Nation gin weche matimore, siasa matedore kendo gidore e masawa mar piny Kenya. Nyaka sani koro inondike kae ni Gachagua isolated as more Mount Kenya MPs rally behind Kindiki. Nitiere jotelo kata jod bura mago mane oyiengore e toka mano jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua. Kata kamano sani koro giloko tanga, giwacho ni gin gibobedo ka gisiro lwedo jatend migao mochung' ne weche go magarita Kithure Kindiki mar mondo mi ene mubed jaloso e lo jogo mawuok e masawa mar piny Kenya. Magi duto koro nyalo miyo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro feel ni en koro wechien kata obedo isolated e weche duto makoro timore gi sani. Aparo ni Mount Kenya ama Central Kenya nitie weche moko mang'eny sana yore mag siasa kaluwre gi manyuane no odiochieng' manyoro ka wajumbe moloyo 48 mag UDA main party mar Ker to jalup party leader mar UDA en Rigathi Gachagua main jalup Ker. Matine nitie siasa maduong' mosechakre Mount Kenya. Paro ne en siasa mar mibadhi cha ana apek mohingi ane man gitelo maduong' e serikal koa e Mount Kenya to kinyal inin pinyna. Taparo ni ochakre higni adek mondo mi ochop yiero manyien prodong higni adek. Koro aparo ni Kindiki gi Gachagua gi wajuma moko nkopaseneno jimoko kaka Kimani Ichung'wa besobedo ka go kabisa deputy president, jimoko kaka Ngunjiri osebedo kago deputy president. Kora paro ni ma en siasa mosechako to chaki moro matek kabisa. Taparo ni manyalo kata kelo pogruok ewi e kind deputy president gi Ker. Kopang'e Gachagua nyalo paro ni en Ker ema omedo kelo ama ema otemo choro ji kaka Kindiki mondo mi ochagoe e Central ama e Mount Kenya region gi yore mag siasa. Kora paro en story maber monyalo luwo. Tangen Gachagua nyalo chako rallies ne ama onyalo chako tour mag Mount Kenya be mondo otem
wuoya ne gi joge ama otem wacho ni jok manowo koko ni support Kindiki o gin MPs ma jopiny dwaro ama manyalo return seats gi e higa mar 2027 election. Kamago mar mondo mi wadhi mana mapiyo piyo. Aneno ka wendo mar osechopo e studio kae. It gazet mar auchiel, mano mar gazedni ma Daily Nation. Ang'eni siasa matimore masawa mar piny Kenya. Mago gin weche mabende podi wabro medo luwo kaluwore kod pogruok makamano. It gazet mar auchiel, mano mar gazedni ma Daily Nation, nyaka sani koro nitiere riwruok machielo ma kedo ne ratiro mag oganda. Makoro gin bende koro gidhi e doho ka gikwedo wach mar kambi mar Adani kao paw ndeke mano mar Jomo Kenyatta International Airport kuom thuolo mar higni 30. Wach makamano wang'eyo ni bende nwaneno ka nokelo ng'anyo e paw ndeke mopogore opogore e pacho kae. Gino mane ochungo chenro mag wuoth kuom seche buora e pacho kae. Kendo wanyalo wacho ni ohala mathoth bende kata pesa mathoth ne olala kaluwore kod ng'anyo makamano. Mana mapiyo piyo Julius. Ya paro ni wach mar Adani pod en wach maduong' kawuono jatelo mar Kono Minister mar Transport nitie Senate Committee mar Roads ama Transportation no biro nyoro lakini ne ok odhi karatas mane senators dwaro. Koro gen kawono dhi dok mondo wacha nen to ang' madhi mbele e yore mag Adani gi serikal kage lure gi weche ne giseloso chenro moro ama ne gine plan moro mar kao ama mar take over Jomo Kenyatta International Airport. Koro paro men wach pod dhi mbele doho bi osegolo pache ka wacho ni plan makamano chung' mondo ka pod kes dhi mbele. Koro paro man gima pod magma pod dhi mbele tangen wadhi luwe yo motegno mondo wane anen to Adani dwa kao Jomo Kenyatta International Airport adier kose serikal nyalo chungo chenro makamano kaluwore gi gima jo Kenya osewacho no ka gidwa Adani mondo ote chenro ma antie e pap mar Jomo Kenyatta International Airport. Kawang'iyo page mar 7 kantie kawuono en tarik 13 dwe mar 9 to kawuono ema ker President William Ruto Mark higni 2 chako donji office. To nitie gik mang'eny mosetimo to nitie mang'eny mabe pok otimo. Oboke ne wacho ni Kenya Kwanza hits and misses as it marks 2 years in office. Ruto osebedo katimo gik mang'eny to nitie mang'eny mabe pok otimo kaluwore gi singo mane ochiwo ne jo Kenya ndalo mane otiyo campaign e higa mar 2022. King'iyo gazet ni giwacho ni kuom higni 2 ma ker osebet e telo gisegero ute maromo 94,128 e chenro mar affordable housing program. Kendo giwacho ni Hustler Fund osegolo pesa maromo bilion 54.9 kwa nyalo mana dhi It gazet mar 7 mar mondo mi nyakwara Mugiajong bende oneane mano kotudore koda Kenya Kwanza hits and misses e kinde makoro giyango higni 2 e apis kanyo. Mana kaka isewacho kwang'iyo wechego mago manifesto promises kachiel kod achievements manyaka sani koro sirikal osetimo. To bende wang'e ni nitiere singo mopogore opogore mabende ne oket ne jo Kenya pod rito kod siso mar mondo mi gineane ka gibro chopo kata oyo. To mana kaka waneno kanyo mana kaka iwacho moko kuom singo makoro nyaka sani osechop kare. Julius, aparo ni king'iyo gimoro kaka fertilizer ama subsidized fertilizer ama cheap fertilizer mane serikal ogolo, giwacho ni bags maromo milion 8.6 osemi jo Kenya gi nengo moyueyo kaka nengo mar 2,500 e kila bag ka bag koa 6,000 higa mar 2022. Then gik moko mang'eny kaka gised digitize government services ane kidwa service moro mar serikal tiyudo dhia online idhi e-citizen tiyudo. Then tiye gik moko mang'eny kaka yore mag e-citizen osemedo omenda serikal temo yudo omenda e yore mag digital services. Then giwacho ni level of hospital bende osemedre. Gik mang'eny ma giwacho ni osetim, lakini kata kamano wang'eyo ni kuom higni 2 mosekalo ker be osekale matek. Waseneno maandamano mar Gen Z, waseneno maandamano mar Azimio, waseneno kaka osegore gi yore mag cost of living. Koro aparo ker be osekale matek kata kande gik mosetimo kaluwore gi manifesto mare, lakini ang'eni be osekale matek ma osedirele ama oseduoke piny e kaluwore gi yore mag performance kaka dwarre. Akanya kasani bende kaluwore kod gigo magi wacho ka aneno kanyo ka bende sirikal wacho ni gisepogo mano metric tons 500
56 mano mar kothe mag sunflower mosebed kipogo ne counties 36 ka bende giwacho ni gibro medo investments mamoko ka e wechego mag coconut kata pith mar nas bende kaachiel kod weche mamoko ma giwacho ni gisetimo. Kata kamano wang'e ni en mana higni 2 pod jatend piny odong' kod higni 3 warito maneno ka singo duto mane oketo e kinde kisera mag ombulu ochopo kare. Mana makela jo Kenya ng'iyo. It gazette mano it gazette machielo mar 8 mano mar gazette ni mar Daily Nation kwa nyalo mana dhi it gazette mar 8 mar gazette ni mar Daily Nation ng'anyo mano timore odiochieng' manyoro mano e chiro ma wakulima mayudore bore Nairobi ka nyaka sani koro johala go wacho ni ok ginyal dhi mano e chiro moger manyasani mayudore Kagundo Road. Kata kamano ne waneno ka jatend migawo mochung' ne weche go mag ohala e kaunti ma Nairobi kae no wacho ni gin johala ma iwero kuomgi kata mago ma uso e wholesale ema onego bene dhi e chiro manyasani ma oger Kagundo Road. To magi duto timore kalore ni gilieko ni chiro no ma wakulima sani koro nitiere johala mathoth ahinya ma odhugore kanyo gino ma rocho kata chal mar ler chal mar hygiene margi ok ni kare gino momiyo isundo gi ni gidhi Kagundo Road. Kata kamano nyoro ne nitiere ng'anyo mapek ahinya ka giwacho ni oyo Kagundo Road nitiere ji wan kwa dhi kuro to wadhi bedo kanye. Julius Serikal ma Nairobi wacho ni johala gi chalkage magetimo handgi e bath barabara sasa moko gichopo nyaka e barabara wegi makoro mtokni ok nyal kalo ji ok nyal wuotho e ndara. Koro serikal ma kaunti wacho ni jogi ogoter e chiro ma Kagundo Road manoger kalure gi construction mar Outer Ring Road. Koro ginto gidag dhi kono. Koro kiandhi bet nari kok gitamre dhi kono wacho ni kono ji mang'eny osedonjo kono to onge tich kono. But serikal to wacho ni wogru e barabara wogru e bath apaya mondo udhi e chiro moseger gi serikal ma county government. Koro aparo nen ywaro koro akian gidhi tiyo kono lakini pod en ywaro ma ok apar ka giseyie to serikal be ma Nairobi wacho no nyaka odhi mana Kagundo Road. Aparo nen mana yore ma dwa ka gibet piny mondo giloso mazen to kanyo monyalo tiyo maber ma onge ywaro moro amora gi kanjo gi jotim biashara. Julius adwani watik nonro mar gazet to pile ka pile ok wanyal tiko nonro mar gazet kapok wang'iyane machinglo kata katuna. Adwani wang'iyane katuna manitiere it gazet mar 16 mano page 16 kanyo mano mar gazet ni mar Daily Nation. Kiwang'iyo katun manitiere it gazet kanyo adwani nyakwara Muge bende onene ane achiel kachiel mondi mar mondo mi enong'iswa ni kor ka kore oparo nang'o kotudore kod machinglo makamano nikech kwang'iyo an anyalo wacho ni nitiere ji 4 gintiere ng'wech to ng'at achiel wacho ni it's about stalled projects not politics. To sura mwaneno gi wanyalo pongo gi wiwa ni gin jomage. Julius aparo ma katun mokel gi Victor aneno sura mokariyo kanyo machal jok mwang'eyo bathe kanyo koni bente ji mokariyo ng'ato dwa launch project odwa ng'ado tol mang'iso ni project ne bedo launched to jomoko to wacho gini podi ok obedo launch gidwa mana roll red carpet mondo jokenya nen gitiyo lakini onge project mobedo launched. Aparo no en ngero mar project mosebedo stall e Kenya mangima ama project ma ng'ato dhi launch then kine to contractor se ok site ng'ato onge kono. Koro jo Kenya temo wacho ni to area jama dhi launch project ka ng'en ok ka onge omenda ma onge pesa mar choro project no mbele. Aparo nen gima en ngero ma serikal dwa ka ko ong'iyanen to ka ing'en onge pesa mar timo project moro amora onge aja mar dhi launch project no onge aja mar ng'ado ribbon ni launch project then project no dhi chung kuse okanyo kawuono to kiny project no chung kata mana foundation mikunyo onge. Aparo my message ma jogi temo oro. Haya adwani watii kod wach mantiere it gazet mogik mano gazet ni mar Daily Nation machinglo makamano nyakora Muge in bende inyalo ng'iyane tipong' gi wi ni nyalo interprete e yo machalo nade. Nyaka sani koro ondike kae ni Kenya reduced to a country of strikes. Nyalo bedo ni en dhok mar ng'anyo ema sirikal winjo kosang'o matimore nikech wang'eyo ni jopuonja ema nochako ng'anyo e pacho kae kowuok e jopuonja wang'e ni jotije mag paw ndeke no ng'anyo lakteche bende ne wawinjo ka gibuogo ni ginyalo bago ng'anyo. Wantiere kod jotije piny owacho kaachiel kod mamoko makoro nyaka sani koro osebedo ka ng'anyo osebedo ka lieko ne gidwa ng'anyo to nitiere nyaka jotije matiyo e mbalariany mopogore opogore gin bende ne gisechiwo notice mar ndalo 7 ka sirikal ok owinjo ywak margi mar meto
yuto mar osara to gibiro bedo ka ging'anyo. Sirikal winjo mana dhok ng'anyo to bende biro chopo kuma koro ji ok ng'anye pacho ka ji kosechiwo notice to sirikal luongogi mar mondo mi gibed piny gi por wach kose nyaka gi ng'anya mondi eka sirikal koro winjo liet winjo ni keto gi tesre ka koro chopo dwaro margi. Aparo ni mana kaka ipenje no sirikal aparo no sani dhok mag winjo kabisa ma language mag winjo kabisa en mar ng'anyo. Kop ka uchako ng'anyo kaka nyojo jok matiyo Kenya jomo Kenyatta temo ochako ng'anyo e kanyo sirikal owinjo gi bagi golo contact mar gi gadani ka jo daktari ng'anyo eka iketo ge piny gi CBA to bana kaka jo nurses ko ng'anyo to kamano kiluo king'iyo civil servants be nyoto med pesa ko ng'anyo manege dwadhi matin chal ka gima sirikal winjo dhok mar ng'anyo molo dhok moro amora molo kaka bed piny mondo ji owuo mondo utiek wach ka ok udhi e yo mar ng'anyo ama ka ok udhi e protest lakini king'iyo malo ka ne nitie ng'anyo ne nitie jenzi no ng'anyo nitie drivers mosebedo ka ni maandamano nyaka journalist jofwambo kayo be ne wane barabara ka wang'anyo kop nek mane polis ochako nego jofwambo e barabara ndalo protest ndalo maandamano kora paro no osebedo chako Keruto kautelo oseneno protest gi ng'anyo mang'eny kabisa kalure gi chal ka gima sirikal ok winj jok manie sirikal ok winj ok gidwa luwo gima jo Kenya temo wacho no wawe yon to walu yo moro ni. Adon wangia ne wach mantiere it gazette mokwongo mano mar The Standard ka watieko nonro mar gazette okinyi makawuono. It gazette mokwongo mano mar The Standard malo kanyo gin bende gimenyo higni 2 mar jatend piny Kenya e apisi. Gindike ni Kenya Kwanza's broken promises fighting crisis. Inyalo nyiewo gazette nyakwara Mogejwang tibedo piny isomo mar mondo mi winja neni to kaluore kod singo mopogore mane jatend piny ochwalo e kinde mag tisera mag ombulu osechopo mage to mage mapok ochopo. Aneno ka gazeti mar The Standard omiye kanyo special report it gazeti mar 6, 7 kaachiel kod mar 8. Wach machielo madwa ni wamul mana mapiyo en kotudore kod kambi mano mar Adani. Koseyudo gazeti mar The Standard nyaka sani koro ndike kae ni uncovered Adani and his Kenya deals. Nyaka sani koro liekore ni nyalo bedo ni nitiere malingling moro ma nyalo bedo ni kambi makamano ne nitiere godo koda kambi mano mar piny owacho mano mar Ketraco. Kata kamano sani koro ipenjo kae ni so what exactly is Asia's second richest man up to wang'eyo ne iluonge kae ni Gautam Adani. En the second richest man in Asia. To kwang'iyo aneno kanyo ka ochak nonro mare kochakore higa mar 1988 mane ochake kambi mare to nochake mana ka kambi matin to nyaka sani koro osedongore kendo omewo akena wach no omewo kachwarni. Tigiyo na Adani chairman mar Adani Group. Nowe school kan gigni 16 and drop out. Matene okoteko school kano se drop out then no work e gwen kamano dake odhi town mondo omanya ne tich kaka jo vijana nyalo manyo tich then ochako biashara mar uso diamond. Koso diamond kochopo mar boro gaboro to chako company ne miluongo ni Adani Group. Kata kamano nyoro ne nitie weche moko Senate to lure chal ka gima Adani nigi deal ama nigi winjruok moro gi sirikal mar loso ama mar yore mag stima yore mag loso kaka Kenya nyalo bedo gi stima ka bayo yore mag airport ama mag JKIA kopa kalure gi jatendo ama senator ma Kisii luongo Richard Onyonka chal ka gima Adani osewinjore Ketraco ma mondo gilos line mawuok Gilgil, Thika, Mala, Konza, main 290 kilometers. Gin lines mang'eny karibu 4 ma serikal chal ka gima temo okelo Adani mondo los kagi makda gi Ketraco mondo otem yawo to yore mag stima e Kenya ka. Lakini kata kamano ma achiel kuom gik ma Davis Chirchir man minister mar transport di kon Senate odiochieng' ma kawuono kok nyoro no dhi Senate lakini ne ok oyie ne ok wacho gimoro ma nyonge gi karatase mag Adani. Koro kawuono ka
kawa weche mag JKIA ama mag airport David Chirchir be dhi wuoyo e weche mag deals moko ma Adani osebedo gi serikal kwa golo yore mag airport. Achiel kuom gin yore deal man ko ketrako yore mag loso yore mag stima Kenya mangima. Julius wachni mogi ka watieko nonro mar gazeto kinyi makawuono. Aparo ni mana yore mag Adani gi ema nyaka wangi maber. En story ma pod duonga Kenya mangima. To jo Kenya osebedo kaluwe sana kaluwe gi ng'anyo manyochwa neno e airport ma jok mane dhi pinye ma oko jok mane travel nobedo airport kuom seche ma tina par gario en gima ok ber ahinya lakini kata kamano watem luwane then watemo ng'iane siasa mantie Mount Kenya Gachagua nyalo wuoyo kawuono koso nyalo dhi Mount Kenya kata weekend ni kanisa moro mondo uwo mondo wachane to jok mochako goye kisiasa gin jok machal nadi to opango kod gi ang'o. Erokamano ahinya Julius Otieno kuom kawo thuolo mare okinyi makawuono. Ibi walid ne nyako Ramogi Ajwang' Gazet momori e kind Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibedo piny isome yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupenya. Kik idhi mabor. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. What's up, nyako Ramogi Ajwang' Ngeso ni ndiye chenro mar thugdag moro waiko ni show mapek kabisa. Ibedo gi dance crew miluongo ni True Movement Dance. Kachel koda Kali the Great. Bolo ko ni nyako Ramogi Ajwang' wantere koda Maki Music. The ones and twos, Koni, wanted you VDJ Dev KE. Hikmai ni kechengeso. Kingine bwana. Nobody better than I. Nobody. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111 Lu chenro ni Ngeso ka Ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. Party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let te nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo ka ero joma ero walo. Alo ka ero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno, mana e Ramogi TV.
wakelonu chenro mar tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ng'inja the Entertainer kod DJ Smollett en miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' Ngeso ka Ngeso chakre sa 11:30 odhiambo nyaka sa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Mabiro e chenro mar ng'ejo thumbewa. Iluonga ni Fred Odiwuor Nyandiko mane nyinga. Wagoyo mbaka gi jathum Fredi Jakadongo. Kendo wafwenyo chakruok mar ngimane mopondo. Nanyalo ga mali gi mag gweng' matin adoyo ne ji, apuro ne ji. Ma ok oyangore ni ji mathoth mong'e. Kidwa chula tang'isi ni miya rabolo ma pod yom cha. Tudri gi Solomon Atito Kafaya tich abich ni chakre sa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugiajwang' ageno ni okinyi mari dhi mbele yo makare anyisi na kao mana yoyo madundo bang'e tabro bedo kaduogo kod twak mokwongo e chenro mar Opiny okinyi makawuono. Okinyi makawuono Nyakwara Mugiajwang' wadwa twaka kotudore kod chala mar luwo chike pacho kae kata state of wanyalo wacho ni state of wechego mago maga neno ni chike olu e yo makare. Penjo ni be iluwo chike kalune wang'eyo ni odiochieng' makawuono mano ogai mar obila e yor kojolo mano Gilbert Masengeli onego beno chopo e nyim doho mar mondo miyo duka ne penjo makoni kod kocha gimomiyo osebuono kata poko chopo e nyim doho nyadibiriyo ma doho osebedo kaluonge. Mano nyiso ni jotelo mago manitiere sirikal dhi ataro mar doho e pacho kae to kinde mang'eny wang'e ni doho nogo ema bende seche moko miyo jotelo makamago chik mar dhi ataro mar do chik mane doho machielo ochiwo. Mano nyiso nang'o nikech kwatiyo kod ranyisi doho nyalo golo chik mar mondo miyo mak jatelo moro. Jatelo nogo bro bedo ka dhi e doho kendo kao chik moro makoro kumo meko mare. Magi nyiso nang'o bende luwo chike ma pacho kae kose state of justice ma pacho kae chalo nade. Tang'o minyalo tim mar mondo mi wane ni waluwo chike duto ma pacho ka ahinya ahinya kwa ng'iyo e bwo katiba mano mar higa mar 2010. Mane momiyo okinyi makawuono Nyakwara Mugiajwang' antiere kae kod wendo abo bedo kod welo 2 kata kamano wenda achiel kende ema osechopo e studio ka okinyi makawuono mano okil Kamaloka Charles Midenga. Oyawre Midenga ichiw nade okinyi makawuono. Yawre Joyce achiw maber. Machieg network. Wendwa mar 2 Nyakwara Mugiajwang' mano Suba Churchill jaked ne ratiro mar oganda bro bedo ka tudore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kaka pile kamora mora ma itudri kodwa inenowa kokalo yorowa duto te mag tudruok inyalo tudri kodwa namba mar ote machuok 33600 kaka pile mbui maro mar Facebook ibiro yudo Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kwacha kotwak marwa ayanga Midenga dago mar mondo mia penji apenya ni generali justice system wa Kenya kae chalo nang'o? An kaka okil Kamaloka madhi e doho anyalo wacho ni ober kendo rach. Ber ma wayudo ni judiciary kata mana migawo mar doho temo kaka ginyalo ka ochwal ng'ur e doho to orach mana kichopo koro gima wayalo gi sirkal. Mokwongo ni wan gi gik miluongo ni win case against sirkal to koro idwano chudi kide apis mar Attorney General. Sirkal ni iyudo ka gichul moro. Kendo wan gi gimiluongo ni blanket embargo kwacho gi Kiingereza. Tiene ni nitiere maleng' ma giwacho ni kik chul mantie pending bills mang'eny ahinya. Wach ni ng'ato kodonjo ne sirkal to nyiso ni onego bed no ichule. Sirkal Attorney General. En apis ma wachulo gi osara nono to onge kaka gikonyo jopiny. Kidhen opis no personnel manitiere kanyo gin jok molony to gi idara mopogore opogore to
pile pile ging'ur ni parchgi ok ti godo. Koro ipenjore ni ka pachi ok tigo tin ofis to kare timang'e ofis kanyo. Attorney General manodhi masani kore na cabinet secretary miluongo ni Justin Muturi nowacho ni en pachi ok ti godo to pod obedo man ofis kanyo. Osara nochamo dwe ka dwe. Osara nochamo. Koro in ipenjori to king'eyo ni tich moketi mondo itim gi katiba ok itim, ang'o miyudo kanyo? Lony dwaro ni king'e ni ok iti to igwe tao, nikech mano e ofis mahinyowa in terms of the justice sector e pinyni. Kineno ofis ma director of public prosecution gitimo tich maber. Kineno migepe moko ka Ethics and Anti-Corruption Commission, duol ma tayo weche mag deal gi mibadhi, gitiyo maber. To kibiro Attorney General ka nitiere penjo ni to seche mane gino timore to apis no ne timang'o. Kaka wach mar Adani mowacho ni hie Attorney General koluwore gi apis moro miluongo ni Kenya Law Reform Commission oningo bed ni sumo paro ne sirkal ni to chik mani moningo bed ni luwo gino hie kata kapok ochake oningo bed ni watimo public participation. Ok oningo bed ni udhi naneno nyoro ka cabinet secretary mar weche mag wuoth to steps mag 13 go ipenjo ni to ere kuma japiny osepenj ni gino udware kata ok udware. Koro in terms of the justice sector gima hinyowa mogik en office mar Attorney General. En office mochuo kichik titiyo kode for political expedience, itiyo kode weche mag siasa. To koro kiwacho ni mane ofis mahinyowa ahinya, bende nitiere lokruoge minyalo time mar mondo mi adier wang'e ni en apis monego bed ni sumo paro maliw ne sirikal ma pacho. Bende nitiere gigo monego bed ni otimo mar mondo mi jo Kenya owinj impact mare e kinde mabiro mbele, ahinya nyako tudore kod wechego mag chike. Tabu mwan go maduong' e Kenya kae en gimiluongo ni some mentality issue, tiende ni pach dhano. Kidhi ofis no ng'amo keti ofis kanyo ok en appointing authority, ok en ker. Ng'amo keti apis kanyo en japiny. Seche ma in ofis waluongo Kiingereza ni you hold power in trust for the public. Tiende ni maslahi japiny emoteri kanyo. To hie iyudo ka apis moro amora weri kata mana Attorney General, kata idhi mana Inspector General of Police, kata idhi mana iyudo ni en odonjo kanyo to oneno mana ni kokoyudo directives koa kuom ker to onge gimonyalo timo. Koro konyalo kati ker mani dalok ang'o chike, wan gi chike in every sector in this country. Actually awacho ni we are over legislated, tene ni wan gi chike mang'eny. Every sector wan gi chike. To kwa bedo wapas chike to okwalok pachwa kaka dhano. Koketi kanyo kidhi e pinje molony iyudo ni ng'ato ni ofis to ng'e ni en owacho ni en gibiluongo ni fidelity to the constitution. En gimokete kanyo en katiba gi maslahi mar japiny. To sani iyudo ni ng'ato sani Dorcas Oduor mana bedo Attorney General nyocha kanen ng'at mariek mong'eyo ni oningo bed ni otiyo kichik dosegolo kata mana opinion mare na sirkal ni gini gimarach to ling thi nikech ong'eyo ni kowuoyo to dhi chwanyo jatelo. Mane mentality ma inyo. Yes, mentality to kinga mariek iwacho ni gini kata dhi dala kata ok adhi dala ma gimarach moningo bed ni awacho. Kore mane wanana gi jok matie telo gi wan jokulo ni jodonga ma en omiyo mana iye. En kobiro tek ni ochamo sara, ochiewo gokinyi, odhi godhiambo, ok odwa miyo. Mane gima inyo. Koro ok en wach mane oda loko chik kata sani oda ng'olo katiba ni mokel machielo to kwaloko pachwa kaka piny. Gik moko dhi bedo mana machalre. Ato nyaka sani wanyalo wacho ni adwa ni watwage ka utudore kod jogo mosebedo ka buono chike mag doe pacho kae. Adiera wang'e ni jogo manitiere sirikal kaber to gine onego gichiw ranyisi maber ne jo Kenya. Kwatiyo kod ranyisi ogai mar obila e yor kojolo mano Gilbert Masengeli. En ng'amo mako wanyalo wacho ni rank maduong' ahinya ka obila gi sani. Onego bed ni ochiwo ranyisi maber ne jogo kata ne obila wete
ndege ma otelo negi kachiel kod jomoko kata jo Kenya moko. Kata kamano wang'e ni doho osebedo ka luonge mar mondo mi ochope doho oduok penjo makoni kod kocha kotudore kod mago abductions kata lal apoya nono mago mag jo Kenya adek mago rowete ariyo kachiel kod jaked ne ratiro mar oganda mano Bob. Kata kamano nyaka sani okose dhi e doho mar mondo mi oduok penjo mora mora ba gikone doho oyude kod contempt of court. Kawuono penjo en ni be obro chopo koso ko biro chopo. Weche makamagi kwanno ka jotelo ematimo to wang'e ni jotelo monego be ni bedo ng'ala manyime mar rito chike ma pacho kae. Oketo wakanye kaka jopiny. Mokwongo hie Gilbert Masengeli ni e opisno. Wang'e ni en opis kaka kojolo. To en opisno gimoluongo ni illegally. Illegally nade? Ok onego bed opisno. Mokwongo kwaneno katiba adwa ni ng'ige matindo tindo ne jopiny mondo jopiny ong'e. Seche moko biro kata wacho ni chik wacho kama to jopiny ok ong'e ni en chik mane. Chik maduong' hie Kenya ka matayo en iluongo ni the constitution, katiba. Katiba no ok nyal ting'o weche te. Nitiere article mineno kinyalo ten gi chike bedo passed gi jood bura kaka mandate margi. Achiel kuom chikego en gima luongo ni the National Police Service Act. Chikno wacho ni ka nitiere vacancy e apis mar Inspector General tang'o monego bed timo. Ang'o miyo wacho mae? Koome nogwe tao tarik 12 dwe mar 7 higani. Chik wacho ni ka nitiere vacancy to bang' ndalo 14 ker tero nominee e od bura mondo replace mondo givete. To ka bang' ndalo 30 ok otimore kamano to nominee cha bedo office automatically. Or bang' ndalo 14 ka od bura oseyudo nominee mar ker cha to givete to gikete. Chakre tarik 12 dwe mar 7 nyaka sani gin ndalo 62. Koro tene osekalo chik. The only situation ma ng'ato nyalo bedo moloyo ndalo 14 en gima luongo ni temporary vacancy. Tiende ni ka Inspector General Police onge wacho ni odhi medo somo, otuo ama odhi e duties maoko kaka peacekeeping, wani odhi kaka iti ka jomoko odhi iti cha, to onyalo bedo temporary. Ng'ato inyalo ket kanyo kojolo to ok nyal kalo dweche 3. Koro mokwongo ni Gilbert Masengeli ni office illegally. Wawe kanyo koro kwaduoko penjo. Gima timore ni ok en gima wendo kuomwa. Higa 2017 kae ne nitiere wach mar Miguna to gi Boynet mane en Inspector General Police to gi Matiang'i ne en Cabinet Secretary mar Interior. To ne nitiere be nyen mama ne nitiere immigration be owil gi nyinga. Justice Odunga kane nitiere doho mamalo kane pok odhi e Court of Appeal noyudo jogo gi keth kendo gimene gitamore biro e court. To Justice Odunga nochiwo siem mager. Koro kata mae kotimore kama welo oseyude ni en gi ketho. Ting'eni mae en wang' teko kes dibiriyo. To in Inspector General acting ma expect ni dhano onego bed ni luwo chik tine be onego bed ni mako ng'ato. Ok adwar wacho gima judge dhi wacho nikech as a practitioner abo bedo ni kora temo puonjo judge mano is illegal. Ok adwar wacho matut, adwar wacho mana wiye ni gima gitimo no ok en gima ber. Mae sirkal mano promise dhano ne gibo rule gi gimilo ni the rule of law. To nyaka sani ok waseneno ka mago timore. Ok waseneno, wan gi extrajudicial killings case momiyo nyien nitiere ka en gima lit ji 3 olal to ok ne ogilal. Wawacho acha bedhi ni ji 3 obilong'e kuma nitiere gine maging'e kata ginego gi kata pod gi ngima. Gima nidwaro ne Masengeli is very simple. Dhi e court idhi nyis doho ni to ji 3 mano bedo abducted gi polisi gin kanye, githo koso gi ngima. Ka githo to bodies gi nutero kune. Yes, obilo osebedo ka nego ji to gitero ji, and in fact mortuary attendants ma public boningo beni nono. Kes gin ema giyie bodies ma onegi gi polise ni police register bodies like city mortuary tende koni ni unknown unidentified person.
ng'at makelo ringre ng'amotho e public mortuary seche mokele no ng'ama no accept dak no kaw details mag police no mondo wang'e ni to eto ipenje ni tito igole kanye tin ing'e nade ni notho keso bilo ok nyal wuok owe ndara to wacho no kaw ng'a koro mane kes mane dwaro ni Masengeli odhi owache to ponono bende oyanga ni gin obila mage mano kawo jogo ataro ni no abduct jogo nikech gin rowere adek ne okawo gi e gwengego mago mag Kitengela. Suba Churchill machiegni e twak mar okinyi makawuono karwaki e twak okinyi makawuono wachako general ka wawacho ni nyaka sani wanyalo wacho ni we chal mar luwo chike ma pacho kae chalo nade pacho kae to un kaka joked ne ratiro mar oganda utime ang'o kaluwore ni nyaka sani waseneno ka nitiere joma thoth ahinya mabuono chike ma pacho ka watiyo kod ranyisi ogai mar obila e yor kojolo Masengeli oseluonge dibiriyo ok osechopo e doho odiochieng' ma kawuono jang'ad buche Lawrence Mugambi bende orito mar mondo mi okawne kum kaluwore kod koso luwo chik mar doho mano mar chopo e nyim doho oduok penjo kotudore kod wechego mag abductions. Erokamano ahinya kendo atimo mos kuom biro modeko matin but kaka achiel kuom jogo manyalo wacho ni noloso chik Bomas of Kenya higa mar 2003 jo Kenya ne okelo ywak ni chik mane nitie chon ma waluongo ni katiba noseloki mokwongo ne ok walose wan wawegi ne en chik manolos Lancaster koro ne gidwaro chik ma giloso kaluwore gi kaka gineno dak margi and achiel kuom gik manomiyo jo Kenya dwaro chik manyien ne ni ne gidwaro chik ma ji dhi luwo nikech gine ma gilose ma kisomo kata chakruok mar chik ma wan go sani ni iwacho ni wan kaka jo Kenya kaluwore gi gik mwasekale ondama mwasegoyo kaka waritore kaka watimo ang'o kaka wadak and so on en gima rach ahinya ni sani chik nenore ni en mar jogo ma ok nigi lwetgi wanyalo wacho kamano nikech ok en Masengeli mokwongo motamore dhi e doho inyalo paro Nakuru kane jo county government ma Nakuru laro hospital moro gi investors apani iluonge ni Memorial Hospital to doho wacho ni police odhi orit jok mane jo wauni moko mane jo sirikal ma Nakuru oketo to police makanyo ma is very junior compared to Masengeli ne okotero police mondo rit jo osiptandno ma jo waunduka nodhi moketho gik moko turo gate and so on and so forth kano luong OCPD several ranks buo Masengeli kata inspector general ne okodhi inyalo paro county Meru county bende kama mama koro nyicha othichoko kaka governor odhi nodhi chiwo mich moko mag dhok to police magwen kanyo be kata OCPD I think OCS obiro o disrupt function no kani penje to wacho ni it was a case of mistaken identity I mean governor mar county mangima ngato nyakoso ngena ngato nyalo koso and more so a police officer Kisii county inyalo paro chieng moro ka police no dhi budho odhi yueye office governor ma Kisii county Simbarati kani penjo OCPD makanyo gin giwacho ni ne gidhi mana yueyo matin koro ok en gima nochakore gi Masengeli and I think ni kaka jok manoloso chik kendo kaka jo Kenya dwaro wakao chik wanyone lo koro jo piny masani jok polise matie buo Masengeli biro dhi mako ni ikoso kama ingeni oka bibedo ge buo ahinya kaka Suba Churchill kaneno kil kama loka kaka en kodhi wacho ni Masengeli as a convict onge gi moral authority mar mako ng'ato because en owuon oseyudo gi ketho chik
and gi kisungu wacho ni gima timore Kenya ka sani is a prelude to lawlessness. Tiene ni wabro bedo gi piny makoro ng'ato ok odewo chike. Omineno samoro jopiny komak ng'at gimoro ma gigeno to kawa nyicha Kajiado nyeno ka jomoko dhi adhiya e police station to nyoro police mokawo gik mane gidwaro nyaka safe mokane title deeds mag ranch ma ji nigi shares. Mago timore nikech jo Kenya increasingly webedo gi adieri gi chik kaka nokete, nikech chik adier noket ni ji telo wuon. Kendo kisomo chik ma watiyogo sani iwacho ni the constitution is supreme. Tiene ni migepe duto molose bwo chik maduong'ni giduto nyaka gitie bwo chik. To gima Masengeli timo en ni ochalo gima temo wacho ni en chik no ok onyal luwo. Koro wadwa penjo ni to kare ka court, the same court ochiwo warrant of arrest ne ng'at moro mano mak gi mibadhi to dagi dhi e doho, be Masengeli biro wacho ni ng'ano maki mondo tere e doho mondo wach ni nyicha en kanya. Magi gik ma scenario mwantiere ni kelo. Emomiyo ineno ka koro ng'ato biro wacho ni ang'o mamona kaka wajoma chuo oheroga ka wan gi pressure matin to wachung' mane bath ndara waolo pi. Koro kimako ng'ato ka olo pi e bath ndara tidwana ang'o midwa ni en olu chik ka jatelo mar polis ema ok lu chik. Koro mage gik madhi e pacha kaka achiel kuom jogo manondiko chik, nikech ji okawo chik oloko kaka gimiywe tielo kidonje ot. Midenga ka duke twaka odiochieng' makawuono nyalo bedo ni onge chike makare mayango kaka gigi onego bed ni timo, nikech adiera kata sani ka koro owach ni onego bed ni mako Masengeli, ng'a onego bed ni make, nikech wang'e ni en e ogai mar obila, en ema kinde mang'eny ochiwo ga orders ni ero dhiuru mak ng'ani, to sani koro en ema entiere at the top of the health. Ng'ama bo bedo ni make kose nyalo bedo ni waonge ofil ni en above the law kaluwore ni jatend piny Kenya manokete lemo makamano, koro onge ng'ata manyalo buoge kata doho ok nyal buoge kaluwore kod summons mosebedo kobedo summoned to nyaka sani pok ochopo. Kendo akena wach nen gi wang' teko. Erokamano, wano penjo malew ahinya. Waduoke okang' adek. Okang' mokwongo en ni kaka Masengeli timore nenore nitie ng'ama chwale, nitie confidence moro mowuogo mosenyise ni kik idhi. De piny molony Masengeli donge ofisani weri kara mana gi ofis kes ng'eni ne en ga commandant mar Embakasi kane pok obiro obedo acting, kata mana commandant kanyo dosewuoke. Mano mokwongo. Mar ariyo, waluongo gi dho ngere ni court ok chiw order in vain. E kes mana nyisi mar Boynet Matiang'i mar Miguna Justice Odunga nowacho, which is I agree go, ni court samo chiwo order mong'e ni dhi tiyo, ok chiwo order. Koro order mano chiwe e kes no kane gitamore biro doho en ni ne wacho ni magi jok mar senior officers, junior officer ok nyal make mondo gitergi jela. We have to be realistic. Koro nyisgi ni gichul fine mar 200,000 ng'ato ka ng'ato to bedo deducted salary margi. Nitiere ng'amiluongo ni deputy registrar of high court and magistrate ma exercise administrative functions nonyis no chwal otesego e public service commission mondo seche ma gichamo sara ting'ado. Mane kaka noko to machielo bende order mano chiw kanyo apart from case mano to koro kum court no declare ni gi violate article 10 of the constitution. Mane ni gima duong' ok en gima pepa, case even for future kidwaro dhi lemo moro tibo ng'iyo tese ni kidhi ethics anti-corruption commission kidwa bedo vetted, I mean kidwa bedo approved for ne appease ting'iyo ni in terms of integrity mari chalo nade. Mar adek en ni chik en hardware to gima ni obwongo dhano en software. Inyalo bedo gi chik ti ionge gi goodwill mar luwo chikno. Mane gima timore Kenya ka. Wan gi chike mopogore.
obed kata mana level mar raia dhana e ode mowuok nyaka ndara nyaka kora apis mar sirkal ok en mana Masengeli kende. Iwacho ni pogruok between Masengeli gi dhana en mana lack of opportunity. That's why you don't get dhano gwaga koko mibadhi to the same dhano kimiye lemo to the same person. Koro tabu en ni wan gi chike mang'eny mag hardware to software in terms of conscience mar dhano e Kenya ka ni we should be doing the right thing onge. Ada mi example. Oero tiyo gi America wang'eni ngin developed moingo wakes ne giyudo independence chon 1776 but ber kiwiyudo example from your bigger brother. Ne nitiere police boss moro mane ne en immigrant from one of the country in Mexico. To ne en police boss mochung' ne one of the states in the United States miluongo ni New Mexico. Ndalo mane Trump ne en ker. Nyalo paro nyen moro ma I can't breathe. Wiyo wil gi nyinge. Yes. Nyeno kane police oyenye munege. To Trump ne temo wuoye. Police boss no nyiso Trump niya, you don't know issues about police and security. Shut up. Mano police boss nyiso ker in America. To now wacho ni ma is he an immigrant from Mexico to New Mexico. Ang'o momiyo ne en gi chir kamano? Nikech number 1 ong'eno wacho gima dieri. Number 2 ong'eni gima wacho ne en kikatiba makato tere do to chik dhi rese. Pogruok maduong' gi kanyo to gi Kenya ka en ni police donjo or any other person. Odonjo fees to en ong'iyo mana kaka na wacho chon ni ker. Ka ker poko wuoye ni wan gimoro marach e public service kani order from above. An asedhi kata mana DCI tiyudo ni bedo piny to I represent clan magi yiego ni ng'ani onge chik tinyisa dhara ni okil nitie order from above kendo inyo mana kogosi mane gima to waduto wang'eni above no en mane above no wang'eni en mane iwinjo jogi ose misbehave mang'eny seche moko imako kata ng'ato from DCI ka titere kata mana court moro Kajiado tinyen moro manolal moyude mana nyaka Kajiado moko itero kia kune it is the right time mondo bilo ng'eye ni giserve jopiny or giserve ker. Apart from that, one nitiere obila mabiro kata mondo office mayuagi ni oriembe kete kaka gin biriembo gi service watergi do seche modwa ni koro represented ocha to kuot ni constitution jaka en gi right ong'e pend chike seche makoro seche moko gibatia gas ne ji to gilu chike madogo to seche makoro gitimo kama to gilu chike kata mana tia gas mina ni wacho nitiere court order mochiw High Court ma Mombasa ni police kik tigi tear gas kik tigi water cannons and in fact that water cannon let me tell you water cannon en gima rach kabisa nikech nitiere wachore ni sani en pink nitiere liquid kanyo mako yinyi en kwiri moro manyalo hinyo ng'ato to giwuondo ji ni gikete ma pink mondo ging'e ng'ama gise spray mago gik moko ni obene timore 2024 nitiere order mawacho ni gigo kik tigo kidhi ni dhi kwel riot kaka police officer ang'o meeting load jembe ni dhi goji tiene ni intention mari en goji to gino timore hie ka en demonstration motenore gi politics to kineno demonstration timore ng'anyo timore pile e Thurka in Nairobi every day nitiere ng'anyo to yudo ni seche mang'anyo timore kaka wach ni civil service activists and so forth do ni police boko yakowa gi gari nyago magidhi to kogi koro mawacho ni koro dwaro weche mag governance and so forth temiyo ni gitiyo ga ng'e kamano koro police oningo ng'e ni ng'amo keto gi kanyo en japiny salary magichamo no sirkal onge pesa en osuru consolidated fund oken account moro mijuke pesa yani financial year ni pesa odonja adi to wuok adi to priority en adi weduka ne Suba Churchill twako kinyi makawuono wach machielo mabende dagom mar mondo mi watwage gin kaluore kod kata jogo mane onegi e yo ma ok ne kare katiyo kod ranyisi nitiere kata mano Chris Musando nonege higa mar 2017 mano motelo ne yiero wantiere kod miyo moro mabende ne owito ngimane notiyo ka NHIF nowito ngimane mana bore Nairobi kae norumore mana piny kowuotho e wang'apaya kod osiepne moro kama bang'e to nofwenyi ni nitiere bullet moro manobedo logged e dende matene ni nyalo bedo ni nochiele gi magina e yo moro ma alingli kata kamano
mago mana moko kuom ranyisi machiwo. Nitiere unanswered murder cases ma wantiere gode pacho kae to wanyalo wacho ni e kinde ma gichako ema wawinjogi kama bang'e gilala apoya nono. Un kaka joked ne ratiro mar oganda be usetemane luwo ndachgi mar mondo mi familia ma kamago oyud ratiro margi kose chopoga kuma koro familia wacho ni wan waolwe wa settle this thing out of court, seche moko imiyogi pesa to giwere godo to jo Kenya ok yud kata duoko mora mora. Ang'e ni wach ma koro sani liet ahinya en kata wach ni mar Hillside Ndarasha. Ang'e no bobedo kuom kinde moko bang'e to bo malal miri mok nyiswa kata ni ang'o mano chako mach makamano. Werigi Ndarasha naneno ka ker mar piny wacho ni mondo chungusi otim mondo ng'e ni ang'o mano kelo mach. Nyicho wawito Ogola General. Ker no dhi e liel moiko Ogola. Jopiny pod rito nyaka sani. Dong nowacho ni obiro kelo report. To wan kaka jok makedo ne ratiro mag dhano ok adwa tiyo gi thuolo ni. Wabiro bedo piny mwagol milome ni wadwaro ni ker onyiswa ni tang'o manonego Ogola. And we'll do that very soon. Kapod warito mag Ndarasha Nsoro. Gima timore en mana luwo chik ma wadoke cha. Thoth jok mosewito wedegi onge gima gisetimo out of court. Nyicha ng'ato gochona Mr. Waga kowacho ni ore monyuomo nyamingi mane olal jomoko no omako gi thuon Homa Bay kocha koro dhi mana higni 3 nasome e boke to ne ok ang'e ni en gima ne pok obedo resolved. Owacho ni kodhi ka police to giwacho ni case no is on course to gimitime onge. Waseneno kende Kenya ka ni ka kwa makosa japinyo nego police to ng'ane yudo chieng'no. Ka en police to ng'ane yudo chieng'no. Inyalo paro chieng' moro kane jonjore moko dhi onego police moro Kayole. Jogo nomak chieng'no tu nomak Murang'a. Kanyicha jomoko joma mine oyud ka dendgi ong'adi owiti e dump site ma pipeline. Police ne oko chopo kata kinyne to police okelo suspect. Ang'o matemo wacho ni ka ok en gima sirikal emotimo to wabiro ng'eyo adier. Mane formula matinde jopiny ong'eyo ni kamineno ka sirikal ok nigi mijing'o mar nono mane timo investigation, the government is the suspect. Koro thom sando, and I'm ready to be told ginyalo kidnap ka gidwaro mondo apenjigi ni to ang'o momiyo ma Musando notho pok unyiso ng'ama nonege. Mama miwacho ni no Ndege Street, I think Standard Street. Pok wang'e ng'ama nonege to nochiele gi magina kendo mana ng'ama ne nigi malo. An mano lala kamano gi joma ng'eny mosetho kidok kata Robert Ouko and so on and so forth. Koro waseng'eyo, jopiny oseng'eyo ni kamineno ka sirikal ok ni garaka mar nono ni to ang'o manotimore ka, tiene ni sirikal ni manoneko. And mage moluongo ni extrajudicial killings. Nikech kata koro king'iyo gima nyicho timore Equity Bank. Jo bank wegi ng'achiel kuom jogo manitie bank mane bedo suspected ni otiyo gi ujanja ge moko mokwalo pesa galamoro mar staff mag jo Equity. That is a criminal offense. Ma ok idhi omne ng'ato ki umo wang'i. I mean, what for? To nyaka sani ok ong'ere yes, to ok ong'ere. I mean, mano makosa mosetimore before. Nitiere thura moro ma of course bang'e ne police apani nonego gi. No, the cooperative bank, you remember the 80 million bank list? Mano jagweng'wa. No, the more opposed kaka G4S. Majo komiye pesa. Garibe en go mobuk kaka magjo G4S. I mean, no make normally. Motere doho. Mowe gi bond. Mane ma jogi luongo ni due process. To ma ichiela ng'ato gi mode ori mako ng'ato kaka koro wuon
ng'ama nyichi wacho ni iparo nokwalo pesa mar jo Equity notere e bungu moro ma owinjo mana ka ondiegi gi simbni ema ywake. Ing'e ni mano ng'ama dwa gine. Anyalo nyisi ni chon 95 ndalo sirikand Moi gigo notimna nomaka kan student leader kaeto tera e forest Molo to negi kunyo bur moro machalo gi miike ge dhano kama. Koro nyisi ni ninde burno kaeto giwuondore ni gidhi gikichore koro gidwa winjo kigo koko ni luoro maki. Koro kana giduogo gin giyudo ka nindo kanyo kendo I was so comfortable because I knew ni there's no way ma jogi nyalo biro to weya ka yet everybody knows ni ane lwet sirikal. Koro gik matimore sani gi moko ne timore ndalo sirikand Moi but degree magi timore go sani odwa kalo tong' nikech adier wan ndalo Moi cha nomaka diboro anonge jela mapok adhiye Nakuru, Kamiti, Naivasha, Maximum and so on. Kadi ne ni Moi ne nigi paro mar nego ji. Wan dino se nego achon. But today sirikal minyiso wani nokel gi lemogi. Ni garaka sana mar nego ji moloyo moko mane wawoni mane richo mogik ndalo mosekalogo. Koro gima timore ni jok mikwano gote gauge pach jopiny kaka wan jok makedo ne ratiro mar oganda. Mentality ma wan go wasefwenyo ni kamineno ka sirikal ok ni garaka mar chungusa ni ang'o manotimore ka mondo wang'e adier mondo jok ma ohinyore oyud justice mano sirikal ema notimo. To kamineno ka gikasore ma bang' dakika gisebiro gi suspect kaka nje gikelo nwa e wach mar dump site mano gima ok giusikago. Koro those category dichotomy osewuok ahinya e lela masani jopiny ong'eyo ni kamineno ka sirikal ok ni garaka mano gine mane gitimo. Kaka koro moko mar miwacho ni jok manomaki Kitengela, in fact moko kuom gin osiepewa wang'ere kodgi and it's unfortunate ni pok sirikal ni nyaka ng'amotelo ne office mar police inspector kato bedo kaka kojolo ni pod nigi odosity mar wacho ni eno kubibiro e mbele doho mondo wachni tang'o momiyo jogi poko yud kumantiere. Ing'isa ni wadong' gi dakika mana dek kende twatieko twak marwa okinyi makawuono midenga nyaka sani wang'e ni kinde mang'eny do nyalo gagolo chik mar mondo mi ng'ato omaki. Kata kamano ng'ato ng'amo ogolno chik no mar mondo mi omaki kendo chako dhi e doho to doho chungo meko mare. Itiyo kod doho marach emomiyo waneno ka gigi timore kose ang'o monego bed ni timore kaachiel kod wachni mogik ka watieko twak marwa. Nikech katiyo kod ranyisi doho ma Nakuru nogolo chik mar mondo mi omaki mano gavana e kaunti ma Uasin Gishu mano Jonathan Bii kaachiel kod mane en jalup ne John Barot. Kata kamano kendo doho nogo ne ochungo kata no suspend mano warrant of arrest mano chiwne. Well, kineno bad sirikal kaka wan gi do wan gi od bura to gi the executive wacho ni do en a sober arm of the government kes kiyudo bede ariyo giyudo ka yiero gi jopiny to machielo mar do ni yudo ka in terms of ka gidonjo fees and through qualification mar nga kendo en okang' mamalo kaka mag judge and so forth. Koro seche mamano timore ok wanyal ng'eyo the exact facts kes seche moko maybe ng'ano nodhi to wacho wachne facts be gin gik mopogore ok wanyal wacho ni judge no ang'o momiyo notimo kamano. Do ok ti godo kendo do en emokelo siem mager ne od bura to gi sirikal mamalo ka wecho dhi marach. Koro gimonyalo timo za country ni ka do boyudo ni ok nyal timo tich maber then onge gima nyalo konyo kes do ema en kar resruok gimoro amora kata ka neno finance bill kata obed ang'o do ema chom to do is the one mayude rightly moloyo jogi. Koro gima ber en onego bed ni wang'iyo chik to apart from chik gima wacho hie nitiere countries makara chik onge. I want to give you an example. In the United Kingdom gionge gima luongo ni written constitution gin gi unwritten constitution gik ma gitiyogo kateba
en gik molo the traditional usages gik mane osetimore ka gidwa timo gima to wacho ni higa ma kama gino notimore nwatimo nang'o to gidhiyo to Queen kata sani King bedo advice isomo paro gi Prime Minister ni watim kama and they get it right. To Kenya kama wan gi katiba mowacho ni is progressive and is so big ondike gimoro amora yudo kanyo wan gi chike be to pod we don't get it kokwaloko pachwa to kwabe yudo Kenya mwadwa. Wachni mogik kosemane wachni mogik mano wachni mogik Suba Churchill wachni mogik ka watieko kotudore koda jomoko kosemie arrest warrant of arrest kendo chako dhiedo mar mondo mi ochungi meko mare kachiel kod wachni mogik. Ing'eni mokwongo okanokil but gima ng'eyo asesomo chike e corridor mag court kaka mabus igni mang'eny and the little experience mango en ni sama ng'ato in fact chieng' mane an kala 1 week ago nawacho ni nitie gimomiyo kidhi e doho man city court kachacha tido ko oket mfano mar ng'amo mako rech to rech no pod iolo ne pi tiende niya samoro judge kata magistrate mawacho ni kik koro makini wacho ni samoro in gi makosa lakini nikech pok giyudo thuolo kaka doho mar winjo and nono tie makosa mitimoni we give me benefit of the doubt emomiyo rech cha pod idwa no bed mangima pod en gi haki pod en gi rights ok onyal kondeme kapok iwinjo dhoge koro kata sani Masengeli pod nigi thuolo mar dhi e doho mawacho niya joka mama mokwongo akwa ng'uono kuom chalo gima nyicha ne aketo nyiso okanyiso luor ne doho to gimomiyo nyicha okanyiso chieng' makama ne adich kama magie gik manyiso ni na adich e yono chieng' makama kamano koro mago duto do ni gi thuolo mar winjo nikech do chalo rifari enoko bi ni wachi ni kaka police timoni aneni kitemo makosa ochieli gi magina no do wacho kata judge mobete court no kata oneno to pod biro rito mondo nyise kaka gino timore nikech odwa bedo kaka rifari madwa ng'ado buch mpira migoye e pap koro mane gima nyalo wacho ni ok wanyal koso ado sani nikech bila do Kenya ka di koro jichielo achiela ng'at manigi beti ng'ada wadgi nikech chik mantiere onge but gimomiyo wasebedo ka ne wawacho last week ni katiba wakanyalo rate at 50% and particularly because of kaka do sebedo katayo Kenya kata konyowa winjo chikego yo matut makare mondo wamed dak kaka oganda machielo. Erokamano ahinya Suba Churchill jaked ne ratich oganda kaachiel kod in Charles Midenga okil Kamaloka kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi watwagi kotudore kod weche mag chike ma pacho ka. Nyakwara Mogi Ajwang in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Upiny okinyi ma kawuono ka weche mamoko mabende wabedo ka waluonu en kotudore kod tho mano mag nyithi skul 6 manitiere nyamburko moro mogweyo moringo mano miluongo kanyo kod dho ngere ni hit and run ka masira makamano timore e Witu Shopping Center mayudore e apaya mano ma Kitui Kibwezi nyaka sani koro bila osemako dereva mane ogwe nyithinda 6 go mowito ngimagi masani koro gintiere tesenda obila ka bende nyamburko makamano bende omaki mano wach mabende obobedo ka waluonu odiochieng' makawuono yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani bang'e to chenro mibiro bedo kiyudo en ng'ejo thumbewa koda Solomon Atito Kafaya kikidhi mabor. Ulikuwa una expect kuambia watu umeshinda do? Siko na expect. Ushapanga matumizi ya hii ganji? Tayari. Unapanga kufanya nini? Hiyo ni school fees direct. Here is your check. Yes. Angalia amount hapo uconfirm ni ngapi uone. Ni 50k. Ni 50. Yes. Unaweza ambia nini watu nyumbani? Watu nyumbani nitawaambia few sasa ni bet sure. Kabisa. Wajipange pia, si ndio? Wajipange kabisa. Ameniweka
hata sasa, haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811*500# na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing, and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message, and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki imenisort. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot, ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'.